Kenya kanyakla kod jalupne osebedo ka kawo chung' motegno kaluwore kod dwaro makamano. Odiochieng' manyoro noneno milome ma bende William Ruto koro nawacho ni kata mana kimuko to muke e yo makende. Okwongo adwa nyisi ni nitie gima wazungu wacho ni the more things change, the more they remain the same. Ing'eyo ji ariyogi mano Ruto gi Gachagua kane gi campaign nene gi gore go ura ahinya e wach mar daro ji kuonde ma gidakie. Kendo anyalo paro very well kindego ne nitie wach mar daro ji Kariobangi kod Ruai ma gigede wachno malich manok ginyal yie mondo jopiny machandre goli utegi kata koth chwe kindego. Nigi nake kawo sirikal gi makmano ok bitimore kata matin. Ni kantie ng'ato mose yudo lowo kamoro bogede kata kofwenyore ni lowo no ken mare to gibiro keto chenro mondo ng'atno kod wuon lowo owinjore kaka gibiro dak. Mano ne giwacho. To kendo bende bang' yiero inyalo paro kane nitie kinde moro ma koto ochiwo order Nakuru kucho ni jomoko odari e puodho mane gintie mane gigede. To Gachagua kama na ging'wech na Ruto boringo Nakuru koting'o mabede to kod chiemo mchele kata ng'ora miyo jogo ma idaro no kawo kunyal wuoki sirikal ma Kenya kwanza kunyal yie mondo japiny odar kama odaki kata kama ogede. Ma wen samoro police ni karo chenja die koro nek matimo sani Mavoko yande ka piny oru chieng' Jumamos ne wach malich ahinya wach malich matamre gi nono ka dhano ochiew so oromo mana kod bulldozers to kod GSU mamuko utegi to ketho mwandugi to wach malich mapoko ne nyaka. To kanya waseyo jogo kuma bende nonyiewo lope kosenamo nikech naneno oboke kata mana milome ma bende East African Portland Cement noketo. Abire bana. Mbasa mwawuoye ni muko udigo dhi mbele. Kendo dhi mbele kuritogi kochung'ni kod askache. To nitie weche ariyo kaendi. En wach ma dispute overland. Kind jogo mogede ute e lowo no to kod East Africa Portland Cement. Adiera makende en court nochiwo order. Ok ang'en be gise appeal. Nikech legal system provides for the appeal. Yes, process. Yes. I'm not sure they got a stay order. Mano kanyal ng'eyo. Kwa bidonje mano. To kewe mano. Sirikal mora mora. Kenya kaendi. Kapod watiyo kod pen chike mane makalo higa mar 2010 ni under obligation to protect your pay. Kendo in fact under article 43 I think en jukumu ma ma sirikal to ensure ni jopiny kod shelter malongo kod health services kod pi okay ka jopiny kosekedo matek en bogero nyaode moro ukawo mana loni sa uso mana dere moro gemoko ay ogero kwa kwaya land kata mana 50 by 100 okay to gera musbutie mano ko en shelter mare sirikal no beno konyi to protect shelter no and also safeguard his interest ok en mondo hinye ko sirikal ni gratiro mar wacho ni court order to chiw to kaka sirikal order mondo enter into discussion with the owners mag loan in any case owners mag loan kaka wachore and a government agency because Kenya East Africa Portland Cement and 50% or more shareholding maserikal. So and a government entity. Nikijangine kinimo magodi chote timore jaket mwandu kata mna jago mabende no uso lono. Eno kwane picha neka wane no mana jogo kuma bende no nyio lope. Angeni mabende okibina no nikech gine na jo serikal go. Okinyal kawo luwa ina sabi uso ni jiko kini ngata ngata. Kini ngata ngata. Nyaka beni ko tudruok malach go serikal. To gimalisha ahinya en demolitions genya itimo kalore kod order ma Ruto onyogol kanyo koto sicho pronouncement Ruto kanyo NKEPZ cha River to wacho ni odwaro mondo title deeds mege jogo modak e lowo moluoro EPZ zone mondo bed revoked ng'ata Kenya ka katibed president bwo pen chike man kodogi onge kod ratiro mar revoking title deed. Title deed nyalo revoked kalure kod court order.
Omiyo gima dhi mbele sani ma jopiny, ma jowakamba, gokuyu, gi joluo, gi jokisiche moncho nyiewo lowo kanyo. Masani kore idaro, gang'enge. Idaro gi nikech order mar William Ruto. Erokamano ahinya, abiro bedo ka winjo paro mano mar Omulo kanyakla kod wakili. Kata kamano kapok iwuok, wachni mogik ne jodak kar chung' od bura